ketho ni nyathi. Beti ma bedo nade kaluwore ni wang'eyo ni kuonde ma ji odak ahinya tiyudo ka ji thoro bedo iluongo ni communal living. Miyudo ka ji odak adaka ji bedo thuolo ng'enyne to adier kaka iwachono nitiere nyithindo ma irito gi jok machiegni kodgi ahinya. Bedo nade kae ang'o mowinjo bed janyuol timo mar neno bonya keto wang'e okang' moromo mar rito nyathini? Lydia, kama waselale en niya piny masani wamanyo. Wan busy, wan jok ma busy. Baba wuok, mama wuok, nyithindo dong. To ng'eny nyithindo dongo kendgi kaka gidwaro. En gima biro wang'o i oganda, lakini en adieri mosedong. Nachiewo oda saa 11 gokinyi. Sani saa 4 pok adok oda Lydia. Ka dok to nyathino osechiemo monindo. Kaka nowuotho, kaka nobedo, kaka noriyo akia. Jatiche maketo ng'iyo na godo nyisa ni nosechiemo. Kore mamiyo nyaki bed ni ng'iyo, emomiyo wacho ni nyaki balance career gi family life. Mano gima wuoyo ga gi mine ka nyiso kata dichwo nyiso nyaki balance career gi family life. Mondo ng'iyo ni idok out sadi, ing'iyo nyathi sadi, iwuoyo kode sadi. Nekech nyithindo se lose direction, nekech no dwa wuoyo koda. Anan gi nyathi ma our status girls nyocha ja form 4. Nyaki be create time miere mondo neni mama is always there. To kopo ni miye gap maduong', obro chako timo timbe maricho, obro luori, kose luori to koro timbe osetimore makoro kinya timore nade. Kia be kia. To kopo ni gik makamago nyalo timore nikech ok en kata ich sani kata tuoche medre Lydia. Chon ji noluora ya kisani nitiere tuoche moko makato ingo mano. To kopo ni koro osetimore, emomiyo wacho ni kopo ni ok iketo wang'i machiegni. Sani ok kata ich kende Lydia, gidonjo nyaka drugs. Sani from kata class 6 yudo ka nyathi osedonje drugs, osedonje maka ini gundua to koro ken gini nyalo timre nade. Koro kata ich ok en kata part of it. Nitie moko magolo, nitie moko mapando, nitie moko manyuolo. To ka tuo osedonjo kuom nyathi, to ka nyathi oseng'iyo tiyo gi drugs, koro gini emomineno ka organization kaka The Caring Heart to Heart Society wang'iye on a deeper length. Emomiyo counseling nyaki miya nyathi to nyaki chak gi nekech beti ok bibiro counsel nyathi ni Lydia. Ine manyaki kuongi beda friend, nekech sani majenzi ma wan godo gi to ka ok ibedo osiepne to lokore aduini. Ine mobro kuongo deal kodi marache odno moloyo kaka itimore nade. Koro nyaka wakuongo wang'iye ne gini matut Lydia mondo wang'e ina miyo nyathini time mane. Time mar tich en time mar tich, time mar family en time mar family. To nyaki balance gigi maber nekech pesa be nyaki manynegi onego gidagi. To nyithindo be kiki lose family nekech tich. Koro gigi balance gi nango nekech ki balance gi maber nitie nyithindo masomo matieko mabe ok tiyudre. Koro nyaki ng'i kaka jonyuol ni u balance gi nango nekech nyithindo ma ubedo godo gi wan osetimo counseling, nitie gik ma ok ginyisu ma kochako nyisi tidagi. Kata janyuol dagi kendo mang'eny oseting'o bad jowacho ni an ang'e nyathina maber ahinya. To kiseng'e nyathini maber ahinya to makoro gik ni bunde igole odini obedo nade.